Vanolidia kwa mlipodno kawa wukanyo wadhi nyake kaonti ma Siaya kama obila kaonti no koro iseyo kuom samue weche magarita kwe kama onj kod maundu makinde ka kinde medore kaonti no. Mokuom jotelo koro dwaro ni tim lokruok ne obila duto matiyo Siaya kaka yo mari darita kwe gwengego karanyisi en Alego Usonga majumbe ariyo mokalo nyocha jonjore onegi ji adek. James Okoth negilerno. Kalure gi medruok timbe maundu kod monj makinde ka kinde motimo tiape kaunti no. Jopiny koro odak gi luoro kawang koro ochomo apisas magarita kwe e kaunti no. Kagitwa kichiro mahono mayudore North Alego location kaunti ma Siaya. E kinde chenro mar solo omenda ne anyuola mane oyudo masira jumbe ariyo mokalo kalure gi monj makamago mabende noweyo ka ji adek owito ngimagi. Jotelogo no lero ni gisechako chenro mar chuogo kweth rowere mabiro tiyo machiegni gi tend lodge gwenge e chwalo kendo rido weche arita kwe. Just a few days ago we had more insecurity challenges where many people are still being beaten and robbed, even in broad daylight. We want to ask the national security organs, the Inspector General of Police and the Cabinet Secretary in charge of security, that you now must come on board and ensure that the people of Alego Usonga experience peace. Paro mane ojiu gi gavana ma kaunti no, James Orengo, kagiseyo obila kuom samuoyo makoro omiyo jopiny odak gi luoro. Gibuogo mar dhiro lokruok e tesende mag obila e kaunti no. These continuous security lapses where thugs are able to rob and kill people even during the broad daylight is unacceptable. It's a sign that the security arrangement here has completely failed or the total breakdown. We will not allow this to continue, and that's the reason why we have said that going forward we are going to form our own security vigilantes, which is going to work with the assistant chief and the chiefs to give us protection, because it appears that the police force is no longer capable. There's general criminality like destruction of people's property or assaults, which are frequent. Nobody's arrested, no prosecution, and no police patrols. And in fact, the decision that we have made is that it may be necessary for us to create a vigilante, a lawful vigilante, that can help the community deal with the cases of crime. Mai biro bang romo makinde ka kinde e kind jopiny, obila kod jotend jo siasa e weche arita kwe, mabende giwacho ni pok onyago olemo. James Okoth, Ramogi TV.